Mano mar rekomenda ma higa mar 2025-2026 budget ma bende isomo odiochieng' ma kawuono gi jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho ka mano John Mbadi. Kata kamano kapok osom budget ma kamano ma bende igeno ni biro bed ka isomo tok saa 8 mano mar odiochieng' ma kawuono. Wakolonu estimates kata mana budget maliekore ma bende biro bed ka ipedho odiochieng' ma kawuono. To kinde ka kinde nyako ram ga jwanga mana ka nyisi kapok osom budget bende nitiere ga ginero mong'ere kaka finance bill. Ginero ma bende tayo budget ma bende biro bed ka isomo. Finance bill bende kama wang'eyo ni to omenda ma bende olieke budget biro bedo ka wuok kanye nikech nyaka sani kata mana kaka jolony mana wantiere godo wacho ni e budget mano mar siling trilion 4.2 ma isomo odiochieng' ma kawuono nyiso ni kaka jopiny ing'eni wan bende nyaka chok kuom omenda taxes osuru ma bende wagolo ka. Taxes ma bende biro bedo ka ichoko kuom en mar siling trilion 2.7. Bende piny owacho biro bedo kod oteku mar choko osuru makamano e kinde thuolo mabiro. Wabiro bedo kwa ng'iyo ne budget marumo ne osuru maromo nade revenue collection ma bende nogolo kuom jopiny mano mar tayo budget mar rekomenda ma bende rumo manen mar siling trilion 3.9. Aparo ni Easter achak kodi nikech finance bill mar higa mokalo nokelo liet e pacho ka ahinya nyaka luore kod osuru ma bende nokete. Finance bill ma kamano naneno ka jatend piny Kenya nothicho oko kaluore kod luasi kaka nanitiere mano mar siasa. En mana ni finance bill ma higa ni kaluore kod weche ma bende osebedo kwa kilene nyikwa ram ga jwang public participation kanitimo. Nokano gando wuok oko karomre margi mar loso kotende kod finance bill mano ma higa ne. Jogo ma bende natemo lero ne jopiny nyalo paro nyadendi manong'ere kaka Njoki mano create website. En bende no kanyo kanondhiye ka bende nodinne kanyo tesendo bila kaluore kod okang' makamano. Easter kanya mochake godo. Erokamano ahinya. E wach public participation, wawacho ni public participation, threshold mar public participation en ang'o? Nikech public participation nego bed ni kao pach ji mopogre opogre gi mbinu mopogre opogre. Inyalo kete online to sani wayudo ka tax miketo online omedre. Koro waneno ka public participation sani oken kata kiwacho ni time to nego time e yo ma miyo ji nyalo duoko gi maber kabisa. Waneno ka higa ni to gitemo nikech wasineno ka hearings osibet ma koro kata kidhi wasiyudo ka kuonde moko nyaka ntiere jo Senate osibiro kao pach jopiny mondo giwinj ni iwacho ang'o e gimidwaro e budget. Wasiyudo kata ka department moko bende biro kata mar jo gender bende osibiro mondo wach ni udwaro ang'o mondo watiek wach femicide. Mago bende osibet ni gibiro. To public participation yudo ka an ka Easter tanyalo dhi ahinya to japiny ma kuchocho nego bed ni kwarango spaces ma public participation dwa timre gi nego bed ni gini be dhi nyaka ni japiny moko chuno ni otime at only county level, at sub county level be wadhi ga sub county nyaka village unit ka ward ka mondo ka upachi mondo iwach kamano ni idwa timo kama. Wayudo ka pontiere moro kanyo nikech ji te bende ok nyal bet nyalo dhi kuno. Wawacho kaka koro wakao kata jok mongol mopogore opogre. Sami timo public participation. Kwa dhi e gweng' sami wacho ni kel pachi. Public participation bende kwa rango. Bende wayudo ka jok ma inyalo loknegi ka in gi ng'ol mar in deaf. Bende public participation kanyo gitimo e piny kachacha. Bentie ga sign language interpreter. Samoro onge sign language interpreter. Koro jogo bende iweyo oko. Samoro kidhi ka in miyo, in rawera ma miyo. Sami dwa dhi kuonde ma itime public participation, iyudo ka chochni nitiere ma in ka kin rawera, ok inyal loso nikech jodongo bet piny, bende public participation rawera mang'eny e gweng' ok dhi. Nikech samoro luonga gigi to ginono mana ka jodongo ema nitiere kanyo, bebe giparo ni gigo gin mak jodongo. Koro an awacho ni ji ni ka public participation nitie kata e wuod jopiny bende e ward kanyo particularly e gweng' watem mondo rawera bende odhiyo nikech sani to oyare to gima chochni nitiere ni same si wacho weche gi mang'eny midwaro e public participation kanyo
samoro ji ole nikech gik miwachogo ok ine kendo ka oketgi e budget, ok ine kendo kuma oketgie. So sami wacho mago nikech public participation moko mantiere nyaka ja assembly motim gi assembly tiere ga gimiluongo ni Hansard report. Hansard report kotime gi county assembly kata kotime gi national assembly. Hansard report ni be japiny yudo ga ni an gima nawacho nokete Hansard report koso Hansard report ni pod ok okete public. Samoro bende chochni nitiere ni documents midwa tiyogo midwa wach ni mae midwa tigo. Ndalo machon iyudo ni document no onge public space. Kidwa range mutandao ok iyud document no mayot. Koro mano pod miyo chochni nitiere ma maybe national government no waseyudo. To counties moko mopogre opogre pod bet ne ji matek mondo yud documents gi mondo inon gi mapiny piyo inono gi tuwacho tu submit kata gik mudwaro ama feedback. So mano pod wan gi chochni, mano nego bedni warango kaka iride nikech access to information nego bedni jopiny yudo tek. To kapod access to information pod nyalo bet matek, to koro participation in the budget nyalo bet matek. To koro wawacho ni kata kiwacho ni public participation, nyoro dong non dhi ng'at manowacho ni en odwa puonjo jopiny. Koro kata kidwa puonjo jopiny mondo iwach opinion ni mar budget, iluor ni ok ibi loso maber nikech inyalo maki ni iketho wiji ama iketho nying government. Koro gik machal kamago nego bed ni mago be igolo mondo ji obed thuolo e wacho gima bo miyo ngimagi lokore nikech ushuru gi ema chulo wach budget. Erokamano ahinya. To bende